chulo 1,000 kende. Koro kata ka ng'ato ni tam kata mochulo siling 300 no dwe ka dwe. Ochulo siling 300 nikech tam kata men dweche adek. Ochul 300 dwe mar 6 ni. Ochul 300 dwe mar 7. Ochul dwe 400 dwe mar 8 tieko tamno. Nyithindo manyando okadwar ni moro we sikul kata chiel. Kata mose nyuol dhi dok. Nikech nyuol nitie ok en makosa. Ng'ama nomiyi makosa no en mikora moro no osedhi kuma odhiye. Tin makoro idong' gi nyathi kani. Wawa do nyathi odong' idhi som ang' idhodhe godhiambo. Magi bin timore nikech koro tiyo gi sirikal koso magi to dongruok mane onego bed ni timore chakre. Onego bed ni timore ordinarily mana kaka iwachoni. Onego bed ni timore. Mawuoyo kodi ni kuma nyocha yude mabilando nyake TV kane chulo siling 1,000 nyo en Kiharu. Kiharu kandindi nyoro. Mane lando ne ni kuchen ma siling 1,000. Negi dagi miyo wasiri ni to beda 1,000 nang'o to nengo chiemo to idho kamacha. Kara sirkal kokalo kuom National Children Welfare Society ne chiwo chiemo Kiharu. Kiwe Kiharu kama koro sukwongo donjo Kaluen Nyando. Nikech sirkal koro yie yao itwa mondo wang'e ber miyude. Sama wuoyi kudini budget mwadhi kalo Nyanza te ang'e ni wago wabiye details. Oyudo yore 66 midhi go Lamu. 66 Woodma. Billion 10 moseketi already.